Ramogi jatend migawo mar arita ema biro yiero kuonde ma ibago e ng'anyo pone paro mar chik manyien mar bago ng'anyo puodhi gi Jaod bura. E chikno ma ochwal kod Jaod bura ma Nairobi Esther Passaris, jopiny ok bi yienegi mondo obag ng'anyo mitas 100 machiegni kod od bura kaachiel kod kar jot mar jatend piny to kod apise mamoko mag sirikal. Jafwambo marwa mar siasa Owino kolono wachno. Kata ka buru mag ng'anyo mag rowere mag Gen Z pok orumo, paro mar chik manyien mar temo keto chike mager mag tayo ng'anyo opedh e od bura. E nyim komiti mar od bura mochung'ne arita, Jaod bura mar kaunti ma Nairobi Esther Passaris opedho paro mar chikno ma owacho ni rieyo ng'anyo, dwoko piny tho mag jopiny kaachiel kod kethruok mag mwandu e kinde ng'anyo. I come from the ODM party and we know what it's like to lose lives. But even then, we can't bring back those lives. And I believe that the lives that have been lost with this Gen Z uprising also cannot be brought back. But if we actually put this order in place, then we will actually stop the loss of lives. Kalore gi Esther Passaris, piny Kenya kidek nyumore e bugo poni okored chike matayo ng'anyo kaka yo madino ne jonjore matiyo kod ng'anyo makamago e ketho mwandu kaachiel kod nyayo tulo. The whole idea of the bill is to protect the pillars of our democracy, all right? If they are all overrun with or burnt, we lose the very institutions that we want to uphold rights, resolve disputes and maintain order. E paro mar chikno, jatend migawo mar arite madhi bedo gi teko mar yiero kuonde ma onego bagie ng'anyo bang' lalore kod 10 counties kaka timore e pinje modongore kaka piny Amerika kod Ingereza. Europe, many European countries restrict protests near sensitive public institutions. This is not a suppression, it is structure. It is not silence, it is safeguard. Dwaro makamano oyudo kwet kowuok kuom jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu mane onyonore ni mano en okang' mar dayo duond jopiny kaachiel gi mayo gi ratiro mar bago ng'anyo. Is you are regulating expression of people who are unhappy so that they just listen to themselves and curtailing the opportunity for the public to know what they're picketing about. Because the whole purpose of picketing is so that people can know what you're unhappy about. But I think these changes and in the Public Order Act would not actually make any achievement. We need to get back to Article 37 of the Constitution and see what we can do in that article. That is what would bring order into this country. Kata kamano, Passaris oyudo sir kowuok kuom jood bura mamoko mawacho ni mano e yo kende mar tieko timbe mag njore ma osekwako pacho kae e kinde mag ng'anyo. Where we are going right now, we are not safe. No one of Mangas is safe. Because anytime people can come into parliament, they can go to State House. They have already gone to, police stations, breaking the armories. Where are we going? Mopogore gi mano, jopiny madhi e ng'anyo nyaka bed kod jatelo margi kaachiel kod nyiso tend obila e wi apeyni ma gichano luwo e kinde ng'anyo. Paro mar chikno bende dhi kumo jopiny kuom timo ng'anyo machiegni kod od bura, kar jot maduong' ma jatend piny kod apise madongo mag sirikal. Poni jo od bura obiro puodho paro mar chik manyien madhi tayo chenro mag ng'anyo pacho kae, ng'ata mabiro dhi ataro kod chikni ibiro chwado fwai mar shillings 100,000 kata yudo twech mar dweche 3. Mabiro e kinde ma amen mar tipo igeno e kind jood bura ma lwedo sirikal kod mago makwedo sirikal e kinde ma ibiro pedho paro mar chikni e od bura. Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings. Wasudo nyako Ramogi.